Tendo bila mar okwach kich wacho ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocha ondhiore wuon mokni nondhiye. Kaluwore kod ogai mar obila Douglas Kanja, jaod bura George Koimburi nyocha timo tudruok kod jakom mar NGCDF ma Juja miluongo ni Peter Kiratu mondo ondhiye kendo maendi mokonye chopo nyaka e puoth kahawa ma nyocha oyudie. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler mar wachni. Emachalo tuk sinema molos kod jandiko Mang'ula kendo tuk kod jotugo molony. Tendo bila kod okwach kich olero mano magiwacho ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocha ondhiore owuon kapok ojwang'ore tie puoth kahawa moro ma nyocha oyude. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni jakom mar NGCDF ma Juja Peter Kiratu nyocha ogocho ne jal moro manyinge Cyrus Kiheru Muhia mabende nosiep Koimburi mondo konygi gi nyamburko mare ni gidhi konyorego e jiwo arita ne jatelono. Nyamburko no ema obila yango ni nyocha oduogo tigo e ndhiyo Koimburi e nyim kanisa mar Full Gospel ma Mugudha, gino manyocha obwogo nyaka wuon nyamburko no kaluwore ni ne okia chenro no. They proceeded to the church to familiarize themselves the route before returning. Later, Kirato called and instructed him to drive a Subaru Forester with two men towards the church. Upon arrival, the two men exited quickly, and he heard screams as the MP was forced into the vehicle. Bange, joma nondhiyo jatelono nyocha oriembo kochimo apaya Makambogo kama jaod burano nonyisogi mondo gichung' but mtoka moro mar Honda CRV ma en mar jakom mar NGCDF ma Juja ka Cyrus manyocha otigi nyamburko mare ndhiyo jatelono to nyocha onyis ni kik ful gimoro amora. The MP instructed them to stop near awaiting Honda CRV, registration number KBP 096W. This vehicle belongs to Kirato. Cyrus was left with the two men who warned him not to disclose any information to the police. Obila bende yango ni jal moro manyinge Karanja Gatana manyocha otingo jaod burano e kinde ndicho mare unyiso gini ne otero jaod burano e magawa moro manyocha gibudhoe. Kinyne Gatana ni ne odok ma okawo jaod burano kendo jwang'e puoth kahawa kapok okonye yiecho lepe kendo mieno chilo e lepe kaka yor temo wuondo wang'. Gatana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with two abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He did not suffer any injuries whatsoever, and perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his 5-course meal. Jod bura mamalo korka korgi unyiero timno mar jaod bura ma Juja George Koimburi kendo nyise ni owek walo gi ngimane kinde ma piny Kenya ni kod midhiero mag ndicho kod nek mag oganda ka jod bura masiro Rigathi Gachagua to dok ne George Koimburi. From the way my colleague was sleeping, I could knew this is a fake thing. From the appearance, from the way I saw the shirt and the way the stomach was looking up, I just knew this one, there's nothing. If indeed there were people who are involved in kidnapping our colleagues, they must be prosecuted. But if indeed there were people who are, who coined this up and it was not true, they too must be prosecuted. Emanenore katugo mar temo nyiedho ywech, okwach kich wacho ni jogo manoloso tugo ni onyiedho modhoth kendo gisingo mar kawo ndamo mar chik mager ne jogo duto ma iwacho ni nobedo kod tudruok gi ng'eyo e chenro ni. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e log tich mar okwach kich. Aya, wadhi yumoro machuoko waduogo bang' dakika matin taneno kuseoro ote mar Ramogi TV yumore